Sa chiel mar odhiambo Ramogi odhiambo mar chieng' tich ariyo dwe ndalo 24 dwe mar 10/2023 rwakni machiegni e weche manyien mag duol kama bende wan gi kidienje ariyo. Kidieny mokwongo en mar weche manyien ka kidieny mar ariyo to en mar twak. Odhiambo ni Ramogi yiena mondo mi anyisi ni wan kod weche manyien mwaseiko ni duol makawuono ka wachako kod mago motende kod magarita kwe ka chiel kod weche mag uso mag lo makoro sani onyuolo weche e pacho ka. Gin moko kuom weche ma wan go Ramogi kamibadhe ma iwacho ne onya e bede migepe mag sirikal kod kembe mag ji giwegi mede gin moko kuom mago ma wang'iyo ni e weche manyien. To bang' weche manyien Ramogi biro bedo gi twak kod seneta mar kaunti ma Migori Weche ma bende en achiel kuom jokanyo mag komiti ma osebedo katimo nonro e wi wach mar nek ma Shaka Hola itudo godo jadolo Paul Mackenzie. Senator Weche ma en senator ma Migori en tieka kendo biro bire studio karka Weche mondo wagane kod mbaka nito moko kuom report ma nyogi golo nyiso ni nitiere okenge mowinjo bedne kao. Eneno ni kanise obedo moriere kendo chenro mag ndikruok ma kanise bende koro keti e lai mabiro thiro tim moro amora manyalo kelo chochni machal kod mano neno e gwenge ma Shaka Hola. Ramogi odhi bedo kod kama mondo wagane kod mbaka nito gik magidwani mondo timgi ginyalore. To ka ginyalore gin jomage makoro nyaka neni ombeko tol kendo oyie timo lokruok makamagi. Omiyo gie sani Ramogi wakungo achaka ni githund weche e weche manyien mag duol. Okinyal wuok ni wuochi gokinyi tiwacho ne ji ni puodho ne mari eka 1,000. Eka 1,000 ne onge mar kirima. Sincerely speaking before God. Luoro kwako jopiny manonyolo kendo gedo e lo manjiru Nairobi madonyo lando ni lobno en mar mosenindo jasiasa Garishon Kirima. That the work culture in the public service especially has deteriorated and norms and standards is extremely poor. Jatend jotije sirikal koro wacho ni mibadhi maka kod kacha okwako apise mag kembe kod mag sirikal. Muogo dhi donje standard ko kike kod bando mondo mi koro bed product manie shelf ma ng'ato nyalo ng'iewe supermarket. Jolony weche mag pur koro dwaro ni sirikal oket atamalo 10 mar mok muogo e kit mogo duto ma iloso e pacho ka. Machiegni Ramogi inyalo bedo thuolo mar tudori koda e namba 360 ma en namba marwa mar ote machuok kata bende Ramogi inyalo loso kodwa kokalo e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kachel ko Twitter handle en @Ramogi TV KE mondo mwago kod mbaka e miapachi weche manyien mag duol odhiambo makawuono. Jaloko marwa Ramogi luongo ni Belinda Adhiambo, machiegni nyinga en George Bati. Luoro kwako gweng' ma Kapinda Sum kaunti ma Baringo bang' kweth jomaundu manyayo kuom mag jamni monjo tesendo bila mag majoni kendo tero amen nyaka alwora mar sikund primar ma Kapinda Sum. Kalwore kod jopuonjre kod japuonje sikundno, rakruok ne ochakro kinyi kendo dhi nyime kuom maloyo seche 4 ka obila mag majoni kod obila ma kicha NPR ne omakore mar rakore kod jomaundugo. Jopuonjre koro kwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo mi okaw okang' mapiyo mar chiwo arita e gwengego mondo kik gibed kod ng'ikruok e penj maduong' ma higani. Kuna shida tunaelekea kufanya mtihani wetu wa kitaifa na Machambasa wamekuja kufahamia shule yetu. Tunaomba serikali mtusaidie. Kindiki tunakutegemea sana. Tunaomba uje utuangalie usalama wetu. Hata saa tuko chini tu tunalala. Hatujatoka nje. Saa tatu kuanzia saa 3 hatujakula lunch. Hatujatoka hata kwenda aje. Mpaka saa tunalala kwa nyumba ndani na bado tunasikia marisasi inalia. Mita ya saa 3 na dakika 12. Askari wale wa GSU wakawa wameenda patrol na ikawa kwamba karibu kilomita 1 kutoka kwa shule wakapatana na majangili, na walipopatana na majangili wakawapiga askari. Piga askari walipigana mpaka mwisho, askari wakashindwa nguvu na wakakuja mpaka shule. Kufika kwa shule ndipo sasa wakaanza kuitisha reinforcement. Wale wakora wakafunga kwa GSU, wakafunga pale kwa mto, wakafunga kwa GSU kuingia kupitia kwa hospitali, wakawa wanapiga GSU kutoka nyuma kiasi kwamba vita iliendelea mpaka karibu saa 7.
Ramogi mago gin weche mabende timore e gwenge mag Baringo kocha, kendo kwayo mar jopuonjre go geno ni biro chopo ne telo mar arita ma pachoka koting'o jatend piny kaka jatelo maduong' mag weche mag arita mondo mi kaw ndamo mapiyo mar ago kod jomaundu go mosebedo ka thiro weche mag kwe e gwenge ma kono. Jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni piny owacho osechuga put mag kelo kwe e telo mag loch nanga duto e pachoka e chenro mar nyayo kwe e kor gwenge. Ka oloso e kinde nyasi mar yawo ayanga romo mar ndalo adek e weche mag nyayo kwe boma ma Nairobi, Dr. Molo bende olero ni gitiyo kod weche mag tudruok gi lony manyasani e okenge mag keto kwe e kind ogendini mathurka. Korka kore jakom mar duol mochung' ne riwo wi ogendini jo Kenya Dr. Samuel Kobia oyango ni kiewo ema kelo lweny e kind ogendini ma pachoka, kendo kwayo piny owacho mondo mi onywand migepe mopogore opogore e tieko lweny mawuok nikech kiewo. And a framework within which on the PS, one of the studies we have made has revealed that in 33 counties out of the 47 counties, boundary issues are part of the triggers of conflict. 33 out of 47 counties. So this shows that the whole issue of boundary is something that needs to be approached, and again, it can only be approached through multi-agency approach. We have institutionalized peace building through the formalization of local peace committees within the national government administration structures that transcend up to the lowest administrative unit in the country. This has proved to be one of the surest ways of guaranteeing robust, homegrown, and community-led solutions to conflict that appreciate our diversity. Second, we have harnessed digital tools to amplify peace-building initiatives and explore sustainable strategies. Effective use of digital space and technology has expanded the conversation and reached larger audiences, including the youth, to ensure social cohesion and local ownership of peace-building intents. Bang' jang'ad bura Samson Okongo golo ng'eto moyango ni Garishon Kirima e wuon lohie ma kar jot Manjiru mohingo jodak 30,000 koro dak kod chuny mokuyo ni mar koro chom kama idhi dargi kuonde magisebedo ka gidakie kamiechegi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ne olimo kar dak Manjiru kendo loso gi moko kuom jodak ma yande ne onyuolo kanyo ma ochuo gede kendo gidakie. Kangundo Road, Nairobi, ma en apaya matero e lo manie kar jot Manjiru. Lo malachne en eka 978.5 ka ema doyango ni en mar jasiasa mosenindo Garishon Kirima. Gima ne omiyo wari mama ng'eny to ko biwacho kochakore nyoro wadwa dhi kanye idwano golwa ka gima wan ok wanjo dhano. Higni 13 mosekalo kane en pap Mathaga Lare, kata kamano gisani en kama ute ogerie kaka kar bwana, kendo moko be pod igero piny maru. Kata odoko ni gedo metni kamano, ute kod mwandu maka nyalo bedo kayiem nono bang' ng'eto mar doho manyogol kod jang'ado buche Samson Okongo moyango ni Samson Kirima wuon lohie man kod obok mopodhi, ng'eto mobwogo jok mosebedo kodak e puodhono. Dhano ok onego timne gima jogi paro ni dwa timo ne jodak manika. Ok inyal wuok ni wuochi gokinyi tiwacho ne ji ni puodho ne mari eka 1,000. Eka 1,000 ne onge mar Kirima. Sincerely speaking before God. Hata mzee Kirima tulikuwa tunamjua na tukuwahi kujua kama hii shamba ni yake. Kuna watu wameanza kuishi hapa 209. Bura maneo makedo makisumu kod jono tiene loji 299 manengo ne gin kod keo mar eka 60. Ilono kariurok mar saga mar Kamatuto Self Help Group bende ne omako bura loji 1,310 mabende donyo weto oko buchgi. Watimo limbe seche mag migago kendo wayudo Steve Kokuyo malero ne ochopo ka higa mar 2009 bang' nyiewo siling 200,000 malachne en 30,60 kendo luoro mar en ninyal thiche oko kama oseger ute kod kata mana kar loso geche. To Njiru kae magede, Njiru kae matie. Kogolwa mondo kuom an okane kama nyalo dhiye sani chuno ne adok pango ot. Koro chuno mana ne offices manokelo wa kuondegi ama groups manokelo wa kuondegi. Gin magin gi thuolo ma manyo weg lo mondo gilosgo kata kwanya chudo tuwachudi nikech wan ready ma chudo.
ondamo 150 kowuok e apaya ma Kangundo wayudo kweth jodak ochokore kendo giporo wach kama ginyalo soyo wigi e wi midhiero mochimo gi ng'ong'o. Koro tok kanyo tagedo 2017 nyaka sani kada kaka koro kawach ni wuok to wuok ni Kirima oloyo kendo koro ni gobeni wuok ka koro kuma dhiye ema ok wang'eyo nikech koro higni go ng'eny ng'ato kaka an kuma nyalo wuok kadhiye koro kane kanitie nikech koro higni go ng'eny to koro pesa be onge kaka nyalo chako wach mar chulo ot. Mwenyewe alishindwa kupata hii samba akiwa hai na alishindwa kupeana hiyo title deed genuine kama Kirima sababu alikufa juzi. Watoto wake wamepata hiyo haki ya kupata hiyo title deed yenye alishinda baba yao wapi. Moingo kanisa par kod achiel kod sikunde manie alwora mar Kirima kod Njiro moma kore kod lo man kod achiedh nadeno bende odong kod kibaji. An kaka biro ka 2011 to kanisa be wan go ka to wan gi kanisa achiel. Kanisa ni mag Legion Maria e pao ni wan go kanisa ni ang'wen. To king'ado choka kucho bentie kanisa achiel mago kanisa ni 5 mag Legion. Kanisa mamoko gi be nitie gi ng'eny. Adieri manitie makende ni wasedhi kode mang'eny. To sebed kiwacho ne joka Kirima ni mondo gikel barua. To gisega bit ka gionge barua. Jodak wacho ne giyango mana kar yango dhok mane oger kod Gerson e higa mar 1770 kendo mano ne ok nyalo miyo gidar. Venye waliniuzia wakaniambia anza tu kujenga, chenye walinipea ni share certificate. Hiyo ndio kitu niko nayo, hakuna kitu kingine. Gikwayo mondo serikali odonjre wachno mar kelo thik. Tunaomba serikali kama serikali ni serikali ya ukweli. Kama mtu hana kitu for 13 years isikuwe jana ilipatikana kesi kamuliwa tunatoka. Kama tunatoka watupe mali ya kwenda waende watujengwe huko tukae. Jokaramoga Jwang ma en kar yango dhok kanyono ma ja siasa Gerson Kirima ne ogero igni mar 1970 kanyono ma bende nyiso ranyisi ni ne en kanyono moluongo nyinge e kinde manyuola mare koro mako motegno ne jogo modak e lope ma kwan ne nyalo chopo e 1000 nyaka dan kata bedo ni dhi bedo matek ka ywaruok ma ka kod kacha pod mienjo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Komiti matayo twak e kinda piny owacho mar Kenya Kwanza kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya otiko goyo mbaka e wi weche manopedhe nyim komiti no kendo chwalo chung margi ni aput mar jolony madhi ndiko lipot margi mogik. Kagiloso kod jofwamb weche odiochieng' mar 2 mar romo margi e gwenge ma Elementaita e kaunti ma Nakuru. Jokombe mag komiti no Kalonzo Musyoka kod Kimani Ichung'wa oyango ni jokanyo mag komiti no dhi romo tarik 31 dwe mar 10 mar goyo mbaka e wi duoko piny pek mar ngima. Komiti no bende onyiso geno mare ni gidhi tieko twak margi e bwo ndalo 30 manomigi bang' od bura mamalo ne medo gi ndalo mamoko 30. We have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. We shall be reconvening next week on Tuesday 31st and Wednesday 1st at the Bomas of Kenya to meet with designated interested parties on the question of the cost of living. As we indicated yesterday, we have not concluded our discussions on the matter of the cost of living. It is one of the very heavy matters before us, and a matter that has been of great concern to the people of Kenya in relation to the high and escalating cost of living. And therefore, we want to give it all the attention. Today, Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round table discussions on Tuesday and Wednesday next week. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV dakika ena 14 mokalo bang' saa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag duol kokale Ramogi TV nyako Ramogi e kinde ma wakaw yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag duol adwani mondo ogie sani
adwani mondo wang'ie ni to gin ang'o gini ma in bende miya duoko. Adier yudore bang' dak 7 years an achiayo kawuok Kisumu. Okay, paro ni ondiko ote moro kanyo. Kasto jomoko jal moro ndiko na ka iluongo ni Councillor Francis Obwanda mar Gem Ramula. Owacho ni sani koro weche tek manade. Joluo modak Njiru sani koro dak kod kiondko matek nyowuoyo kendo awuoro kaka piny en. Mano jakom mar Jojua Kali Masia County Councillor Francis Obwanda owuoyo koda kowacho kamano. Odhiambo janamba Kapeyo jasema wacho ni bati wamor kodu kaka uchwalonwa weche matucha. Wanne ni malera ahinya gwenge mag Muhoroni ka Rabolo Estate ka kendo wamor ahinya. Ma Sara Singa nyar gimise mar Wangneno West Kenya Mkago moja to Nairobi ka arito mana neno duoko mar twak kin Kenya Kwanza kod Azimio. Weche lotek moloyo to e boma ma Nairobi ka achich ni nitiere gima ling e wach lo gi sirikal man godo sani en mano Fred Osuru kantiere Dandora Phase 2 ema wacho kamano. Okay, mano pache. Kaso Sheila Masara kawuok Aego Kadem wacho ni bati apenjo ni sirikal en ang'o momiyo jonjore tamo gi mako to jong'anyo madwaro ratechgi to gi pambana go saa kaka saa dhi. Penjo machielo ka janjore mag dhok ema yoro GSU to kare polis mitero Haiti bende dhi nyalo rakore kod jonjore ma Haiti. Mano penjo mar Sheila Masara kawuok Aego Kadem en beno penjo kamano. Erokamano ahinya. Mano ka jomoko bende nuoyo ote magi kanye kora mogi. Yena mondo kaw yueyo nikech pod an gi weche mamoko ma nitie e duol odhiambo ma kawuono kaduogo kodgi kang pok wadonjo twak marwa manyisi ni wadhi bedo godo kod Senator ma Migori Eddie Oketch ma bende en jakanyo mar komiti ma yando sebedo kanono weche mag nek Mashaka Hola. Wakaw yueyo ka waduogo nyakora mogi pod wan gi mathoth kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara moga jwang piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini aneman first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member.
Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Machiegni kendo nyakora Ramogi jwang wadhi nyime kod weche manyien mag duol kokalo e Ramogi TV. Paro mar bedo kod kit uniform achiel machalre ne sikunde duto mapacho ka gore Luanda tok migawo mar somo rem keto e tim paro mar chik e wachno kato bedo ne jood bura nosepuodho wachno. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kao kamano onyiso od bura ni migawo mare noseoro ote ne sikunde konyiso jopuonj mondo mi oyie ne jonyuol onyiew uniform e kar kata e kama gin giwegi maginyalo. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Osigo mar nyiewo uniform osebedo mapek ne jonyuol gi mosemiyo nengo somo idho ahinya e pacho ka. Jood bura osebedo ka dhiro migawo mar somo mondo los kit uniform achiel ne skunde duto e Kenya mondo skunde romre kendo chalre. Paro mar chikni notere od bura chak higani kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu. Kakoro tamara dek rumo, jonyuol pod ni kod luoro. Diongo okang' mosekawe geng'ogi kuom nengo mamalo mar uniforms. Provide a legal framework that will allow those many tailors we are training in the villages to start making uniform for the neighboring schools. How do we do this? By making sure that uniforms are made locally, are paraded in every shopping center, in every market, and let every parent buy uniform where they are in, where they live in. Paro mar chik ne dwaro mondo skunde duto obed kod kit uniform achiel minyalo ti godo e rang'iny mar sub-county, county kata skunde duto e pacho ka. May it be a national school, may it be an extra-county school, a county school, or any other such school. If you will be looking at the admission letter, you will be able to see an item which says the school requires this kind of uniform, and it is the responsibility of the parent to procure. Nego uniforms bende nigeno ni onego ket kod piny owacho ma mondo geng' jonyuol kuom skunde goeko ma bende koro chikogi mondo gikaw uniforms kowuok kuom jous dukni magine magiyiero. Ka bende koro jopuonj madongo iseyo kuom chiemo kod jous lewnigo. Migawo mar somo koro wacho ni en gima ok nyalre mar loko kaka uniforms itwang'o e pacho ka. The uniform that has been there over the years, if you tell them to change, it can bring so many issues, and it's a very interesting topic to enter into. It will also cause so many challenges. County like Kiambu, for example, Kajiado, Nairobi County, we tell them to have one set of uniform, and you know there are families. The uniform is put in Form 1, and that is the uniform that one will have the entire 4 years. Jood bura ne nenore ni ok mor kod wachno. Whether the matatu conductor is in Nakuru or in Homa Bay, they wear the same uniform. And therefore, the matatu conductors can procure that uniform anywhere. Even when they forget in the morning, they just walk into any shop and ask for that red trouser and that red jacket. I also don't understand why Kenyan medical training colleges wear one uniform across the country. I would recommend that we get a more detailed standardization framework from the ministry so that a uniform that is bought for a school here in Kiambu, in Nairobi, is at the exact same price as the one in Meru.
Chik mata uniform sirwake skuni mapacho ka bende ne en achiel kuom paro manogol koda put ma jatend piny e weche mag somo. Ka jood bura koro singo ni gibi yweyo nyaka migao mar somo yud duoko makare e wi nengo mar uniforms. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jatend tije mag piny owacho Felix Koskei oyango ni nitie dok piny e rang'eny ma jotije mag piny owacho winjo bed ni tiyo godo e pacho ka thoth jotijego ok ti kuom seche mowinjore ama winjore gitiye kendo ni ok girwakre kaka winjore ka gidhi e apisi. Koskei owacho ma e nyasi manokelo kanyakla apisas mochung' ne jotije kuonde tije mopogore opogore, nyasi mobagi Naivasha, kama okwayo apisas go mondo one ni jotije odok e lai makare kaluwore kod chike mathurka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Another area is work culture, ladies and gentlemen, that the work culture in the public service especially has deteriorated to unacceptable levels, and there is no secret in that. Adherence to working hours, dress code, official language, codes of conduct, and norms and standards is extremely poor. So human resource professionals must maintain these standards without fail and ensure that the service, even where agile, is respectable and honorable. Let us not drop our guard. You need to know that as a human resource officer or director or a manager, all the officers, all the employees are looking up to you to see how you act, how you behave, how you deal with matters. Nakoro mogodonje otendre kod weche mag chiemo kama riwruoge ma ok mag piny owacho ma ochung' ne weche mag pur koro dwaro mondo piny owacho oket atamalo 10 mar omuogo e mogo duto ma iloso e pacho ka. Ma oyangi kinde tiegruok mar dhialo chiembo mogo e boma ma Nairobi. Riwruoge go koni Kenya golo mana tan manok mar omuogo ma ok chop 1 milion e kinde ma omuogo ma itiyo godo e pacho ka e higa kata higa achiel to romo moyo tan 3 milion. Judith Omondi noluwo nyasino kendo omiyo ripoti machalo kama. Muogo chiemo makinde mathoth oyangore kaka gino ma ichwako, imadhogo chai, tedogo nyuka kata kuon. Gilony manyasani, muogo lokore kendo kata mana rego owuokie pong' nyaka e masin manyasani, ka jopur bende koro owuokie puro muogo kaka chiemo nyaka e pure kaka cham mar ohala. Jopur mane omolie nyasi mar medo lony e pur mar muogo koni giseyudo lony e loso chiemo ma odhuro kowuokie chamno. Ji ok ong'e berne ahinya, koro jok mosefwenyo berne kipuro to jong'iewo lari alara nikech gibiro nyiepo e puodho. Gimako magoka gikwano, ing'iewe kata pok itimone harvesting, imake chuth tichuli pesa ne chuth e puodho kanyindo. Muogo tedo mandas, muogo tedo chapat, kek be otedo, karu otedo, crips otedo. Gini nomiyo ohala kendo nomiyo jopur odhi mohere nikech ne samoro nyalo ni ng'ato ne nigi school fee Marieba entiere go to mondo mi okaw thuolo modhi moswage ok nyalre. Koro kane program mar Marieba biro ne en gima ne wanyalo kawo tikelo aggregation center kanyo teuse seche go to ka gik godhiambo to yudo pesani. Kata kamano, muogo mar ndiare pod en midhiero mar jopur. Gino ma Dr. Peter Oluoch, jatelo mar chenro e riwruok mar Self Help Africa, koni gin kod kothe manyasani ma osepim kendo winjo tigo kod jopur. Ji osebedo ka waluongo, jothuro luongo ni ndiare, ni muogo ndiare kichamo tibiro tho, nikech kothe mwapuro gin machon mag traditional. Gino ero ne kwa dieri, to sani wasebiro kod kothe mabeyo ma miyo ka ng'ato konuoyo to oyudo bende nyak mamalo, to nyak mamalo no ema kelo pesa kendo kelo chiemo. Bende gisechako twak kod duol mang'iyo rang'iny mag mwandu ma itiyogo e pacho ka mondo puoth kodhigo. Riwruogegi bende tiyo machiegni kod sirkal mamalo mondo mi atamalo 10 mar muogo ketie moke duto ma ilosi e pacho ka. Sani watiyo kod sirkal mondo walosi the FLAB lending regulation. Nyiso ni muogo dhi donje standard kokike kod bando, mondo mi kuro bed product manie shelf ma ng'ato nyalo ng'iewe supermarket. Kuro nikech mano wa push government mondo waket gino bed 10% of the cassava blend. Kuro ka ng'ato loso oduma ma ichamo kaka mogo to obed kod 10% mar cassava e iye kanyo. Kaluwore kod lipot mane ochiw kod Self Help Africa,
Kenya tiyo kod tan milion 3 mar muogo, ka muogo ma ipuro e pachoka to ok chop tan milion 1. Ranyisi ni thoth muogo ma ichamo e Kenya igolo e pinje maoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadonjane weche mag tuke nyakwara Mogeni jang'wech mar aputh njiri kendo ma omako rekod mar ng'wech mar mita 100 e pinje mag Afrika Ferdinand Omanyala oloko kocha mare ma bende koro loko motelo ne tuke mag Olympics. Geoffrey Kimani olando e mbui mare ni okawo ting' mar tiego Manyala higa mar 2024. Kimani olero ni Manyala biro ringo e ng'wech mag World Indoor Tour dwe mar 2 higa manyien kapok odhi e ng'wech mag World Athletics Indoor Championships mibiro bagi e piny mar Scotland dwe mar 3 mar higa manyien. E bwo kocha mare machon, Manyala nochopo e nus mar final mag ng'wech mag World Athletics Championships mane obagi e boma ma Oregon. Erokamano kuom keto Ramogi TV nyakwara Ramogi. Weche manyien mag duol waketo kata wayiengo gi kiwa oteno gi kidi gi kanyo. Weche manyien mag biro gin mago imore kata kamano gi sani dani mondo wadonje twak mar duol kama seneta mar kaunti ma Migori Eddie Okech Mukratego sedonje studio ka wadhi gane kod mbaka wi report margi mar nondo mancha gitimo kaluwore kod nek magala manotimore bungu Mashaka Hola e kaunti ma Kilifi. Kuom thuolo duto te jaloko mar obedo Belinda Adhiambo. An nyinga George Bati nyakwara Ramogi kaduogo to wana e twak gi seneta ma Migori Eddie Okech. Omiyo med mana kete ka bang' nyiri machuok kende waduogo gi twak kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Anyalo neno maber ni chunyi chandra ahinya. En wach mane maduong' ma ino kidwani mondo ang'e? Akwayo ni mondo iwachna. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.